Oyawre nyakoro monge jwang' machiegni cheno mar mbako romo koro chako sani nono magazet osechako kata gi weche manyien Joyce Dolo sekele kalkacha mondo mi wabeda ne kod ng'eyo ni kanye ma weche gi bende timore kaka unono gazet ma The Standard kod Daily Nation ka wantiere kaka kod jafwambo wadwa Julius Otieno. Julius oyawre kendo machiegni kendo ramo gi tiyo. Oyawre ina Cleophas. Inadi. Adhi maber ko gazet weche thoth ka mbachio yo makare. Wacho ni kantiere weche matin madata miwuoyo to emana donje iye irakori kodgi. Gazet weche ng'eny kabisa kawuono. Aya kaka unono kaka The Standard kod mano mar Daily Nation iwacho ni ero en gik mage mantiere kar ka makoro bende bedo kacha ka jatend piny Kenya bede kumoro marach ahinya. Aneno kaka ne ite mokwongo kod ite mokwongo machielo bende gazet mar Daily Nation mondo anene gin gik mage mantiere ka. Iwacho ni giduto gitende kod weche go mago mag achude mag sukari. Sano nyana ne ite mokwongo gazet mar The Standard mondo mi ane Daily Nation wacha kode kaka intiere kar kanyo. Iwacho kanyo ni ero back down en gima ne mantiere kar ka nitiere jogo makoro iwacho gine achude koso gin jomwandu magi mantiere kar ka. Iwacho ni nitiere moko bende ma koro bende osewito buche mopogore to kawuono en mano momi peke ite mar 6, 7 kod mano mar 8. Gimomiyo miye pek to wechego mago mag KCSE ma bende koro nitiere. Iwacho ni ero onge penj makoro idhi tim ka intiere ka in osuptal penj mar KCPE kod mano mar KCSE e kinde ma gintiere kar kae. Adhani nano nitie jatelo madhi chung' ni Office of the Director of Public Prosecution kama ne Nordin Haji nitie cha. Koro nyoro wabunge nyogo lwedo nagitemo vet Renson Mulele manogol gi ker wik mokalo mondo gine ka oromo bed ka otijno kose podio koromo. Then waneno ni Madhe Wangara mane omak botere court nkopuso Njaga Ngara cha nyoko to tamre miye bail mondo odhi yoko matin ka pod case naendelea matin pod bet odhi medo beta iye nyaka dalo ma court no yie ne koro omiye bail ka case na dhi mbele. Mago weche ma ukonya koro mo jwang' ma bende kira nawe kar kanyo ite mokwongo kar ka weche mag piny nitie wiye kanyo ka kore wacho ni ero en ang'o mantiere ma jatend piny Kenya chano e limbe mage mano mantie kar ka wacho ni Ruto's secret card against Raila's camp mano bende nitie kaka omiye peke ite no mano mar 8 kama ntiere kar ka mano mago gigo matimore nyakore mo jwang' ite no mokwongo gazet mar Daily Nation bang'ane ite mar The Standard mondo mi wakone ne gin mage bende mantiere kar kanyo e ite mar The Standard kanyo magoro nyo kanyo ni ero weche mag tuke ni ka kachiel koda ka weche mag siasa sukari pod ni ka kachiel koda ka medruok mar osara mano mar jopuonj ma bende koro ntiere kar kae. En ang'o omiyo kore ranga ne jatend piny Kenya gi weche mosebedo kata kowacho mathoth ahinya kachiel koda ka weche mamoko mantiere kar ka. Iwacho ni nitie weche go mag doho mago moter kacha e doho nitiere magistrate court mano ma koro ntiere kacha piny owacho mano ma pacho kanyo Republic versus Victoria Commercial Bank mano ntiere wat Rai mage cases mose mako Mumias Grai mane kerote mongiso Rai ni kedwa mondo wawinjore ko na gol cases gote odiochieng' manyoro no waneno kara yo chiwo notice mar golo cases gote matin otemo dok piny ni gima ker wacho lakini kitamo neno gima boka ni wacho kopo wacho oh heavens why Ruto is on the spot matin ni wacho no ker temo bagra gi mibadhe otemo gore gi mibadhe lakini kaka otemo gore gi mibadhe chal kagima Kenya mang'eny ama jok ma the Law Society of Kenya ama jok matiyo ne ratiro mar ngima dhano ok mor go kopgi wacho ni chal kagima oboda on extrajudicial method matiyo otiyo gima nyalo benumbuogo ngima dhano mondo otem buogo jok manie mibadhi ama jok matemo kelo mibadhi e serikal. Koro nitie jok mok mor kodgi lakini ker to wacho nto enotemo wacho ni anto asewacho ni onge corruption ka in jamibadhi ama in cartel mora nyaka iwuog e Kenya nyaka waterie jela ama idhi e polo ama idhi longo ni I will send you to heaven. Koro gin gik mosetemo josetemo wacho ni maker wuoyo marach taka gima otemo wacho ni nitie jok moko ma labda onyalo kawo ngimagi en gima so lakini ker to wacho na pana anatemo tiyo gi joma kelo mibadhi e piny ama e serikal mara
Kila nitie nyaka weche kama Worldcoin nyoro ne nitie ji mang'eny e bunge sana sana Communication Authority of Kenya Director General miluongo ni Ezra Chiloba, ne nitie jatelo mochung' KICC ma kamane Worldcoin kao data mag dhano ka ging'iyo gik mane wang'e dhano go, ne giwacho ni wane wakia wane kwa pango wa mane kwa migi license jo Worldcoin mondo bio kao data mag jo Kenya KICC. Then kirango malo kanyo kanisa bendo biro gi code of conduct matinane gitemo go atwan sirkal mondo sirkal kik lor kanise mang'eny kaluwore gi tabia mag pastors ama bishops ama jok mochung' kanise lakini gitimo tabia moko mag anjao kamaga mwaneno mane timre Shakahola ma ji tho mang'eny ka. Lakini gima duong' piny kata en wach mar osara midhi med jopuonj. Aparo ne en wach maber kabisa ne jopuonje ma koro dhi yudo at least kata kotin but osemed kop ngima mar the cost of living be dhi mbele. Koro kata kata bed notin kata bed no ng'eny lakini giseyudo gima matin molo kaka nyocha gintie chien kanyo. Makanyo bende mondigie kar kae yore mopogore opogore ite mar auchiel kata kamano magi graphics manya bedo kanyo niero omedi mabendo wanya neno gi kanya achiel kachiel mondo mi beda ne kod ng'eyo. Nitiere group kanyo macho ni mano mar B5 kuchopo nyaka kacha D1 kae kar kae jo B5 gi magi jopuonje manya bedo ni chulo omenda matin kama gintiere kacha jopuonje primary mano wacho ni e kidieny no mar ariyo kachiel koda kama moko mantiere kar ka mi wacho ni secondary teacher level mar adek lecturer level mar adek primary level mokwongo bende nitiere kar ka ke wanya mana range class achiel ponono kata mano mar B5 mana kaka nitiere kar kanyo mokwongo ino kanyo nitiere michulo omenda matin mogik masani en mane ichule 21,750 koda auchiel ka koro mantiere kae michulo matin mogik chudo manyien dhi bedo kacha 22,000 ma en medruok maromo kacha 1,000 kamano mantiere wiye kanyo kod silings moko mani wiye ka to bende highest paid kata michulo maduong' ahinya mamalo e group machalo kama mar B5 nitiere mano ma 27,195 ka koro kanyo bende kirange en medruok mano ma ok chop 1,000 nikech kirange kar kanyo chudo manyien dhi bedo kacha 28,491. Nitie joma wacho ni pesa no serikal omede mondo odhi housing fund akiane na dier imede mondo mi chak wuole mondo kendo chak ng'ade malo kanyo mondo mi mari mani odo chodonga donga kanyo donga kentiyo no matiere ne onge pogruok maduong' sana ma ng'ato dhi nene payslip ne kaluwore gi yore mag usuru ama tax ma serikal nyocha golo dwe mokalo dwe mar 7 bang' kot wito kes oko. Ka to bende tie mago mag jopuonje mag sekondar mano kidieny mar ariyo ka isudo mana piny kanyo nitie lecturer kidieny mokwongo senior SNE primary mano special needs bende education mantiere kata primary gi jogo bende mantiere senior teacher mano mantiere skul no mano ma secondary mantiere grade no kata group mar C3 chak nitiere C4 makoro kanyo ting'o senior lecturer nitiere kanya senior teacher SNE teacher nitiere kar kacha senior master level mar 4 bende nitiere kar kacha deputy principals gi mamoko kama gintiere gi teacher mago mag primary bende nitiere kar ka principals bende nitiere kumoro ma koro gin bende gintiere gi senior master mano senior master tu koro gin kidieny mopogore opogore koda mag joma kisome kacha idhi bedo kod ng'eyo ni kanye magigo bende chope e yo makare mana ka wantiere ite mokwongo kar kae bende nitie gik mopogore opogore mana kaka nondike kar kae e thuolo e wachne gazet mar The Standard ite mokwongo kar kanyo koro moge jwang wadoga malo mondo mi wanene kendo malo kama entiere kar kanyo kokalo mano ma jatend piny Kenya bende nitiere macha code of conduct kanise bende koro wuok oko mano ka gintiere kar ka iwacho ni code of conduct churches move to self-regulate magi achiel kuom gigo bende mano waloso odiochieng' ma kawuono e ite mar adek gino momipe kawuono en wachni to bende gima gilose kawuono kae gin mago kotenore kod chike manyalo bedo kata katayo kanise ka koro sani nitiere mano ma kelo kanyakla jotelo mopogore opogore ma kanise kendo gineno ni ere kaka wanyalo bedo ka mondo mi gik manotimo Dabila motimore Shakahola kik bed kod kanise mapuonjo gik moko ma koch
Ineno serikal nyocha yowang kabisa sana gik manolure gik manatimre Shakahola bane nitie jok manatemo wacho na pana serikal nyaka kel chike matemo mondo oduoko ama otem regulate kanise ama churches e Kenya, lakini na kero ofom ama no gwelo gimiluongo task force mondo jogi obi kod standards ama regulations manyalo bedo ka ng'iyo kaka weche mag kanise dhi mbele, lakini kata kamano jowe kanise wegi, jotelo mag kanise wegi, bishops gi joma kamano nobet piny ba gibiro gichako ama gikelo chike megi giwegi miluongo ni code of conduct. Matiende ni ka in bishop ama in pastor ama in ng'ama kanise dwa ka iluwo chik ama iluwo conduct ama ethics ma jogo temo keto e bugni mondo otem tieko njora ama gik maricho manyocha waneno e kanise ama mwaseneno e kanise ma ng'ato ko dhi kanisa to dwa mana M-Pesa migolo ke tie weche mag thoe, nitie jok moko, nitie pastors mang'eny matino timo gik mang'eny. Koro aparo ni maber kendo aparo ni nyalo miyo serikal kik lor kanise kaka manyocha waneno machiegni nyocha gidhi register karibu kanise 5. Koro aparo ka gidhi ba gitemo self-regulate ama gitemo kelo chike ma temo konyo giwegi ma sirkal ok odonje, aparo nyalo bet maber. Koro shida en achiel, akian tie kanise mang'eny e Kenya ka akian gite gidhi luwo chikegi, takian gite notem manyo dhogi mondo gibed giwachen to chike mag maber ok oket ne jo kanisa the entire religion ama just churches kendgi. Lakini aparo gin chike mabeyo, nyocha somo gi okana ka gin chike maricho, lakini akian gidhi luwo gi adier ko magina conduct gina ethics ama codes of conduct ok gin law ama gin sheria moko kale bunge ma iwacho ni nyakilu lakini ber ka kanisa wegi dwa ka oluwo chike magin magiwegi magi golo kaka code of conduct. Mano bende ka gintiere kar kanyo koro mogi jwang waboro neno kanya gin gik magi mantiere kyo kama chelo bende obila okomor mano kan gintiere e ite machielo bende gazet mar The Standard kae ma chako kawuono obila okomor no kata ka girwako lewni sampuli moko ban gol e kinde ma iwacho ni nyocha chieng' tich adek kendo koro sani iwacho ni obila okomor gi medruok mar osara kae iwacho ni en gimoro matin ahinya to koro sani kae iwacho ni ero nitiere omenda kacha ma obedo proposed ne sergeants kaachiel koda ka corporal eno kata koro salary kata osara manyien madhi bedo kata ka ichulo obila mantiere rang'iny mar sergeant 47,000 ka corporal dhi bedo kata ka 36,000. En moro ma giwacho ni oyo pod ka nitiere ng'eto mathoth moting'o kacha mano mar housing levy manyaromo kacha 1,900 kuom osara gi kaachiel koda ka mano maromo 2,260 mano madhi e NSSF mabende nitiere wiye kanyo. Ma en apisa mar obila ma osebedo kacha ka tiyo kendo osebedo kacha ka yudo salary mano kapok ong'ade mano ka nitiere kar kacha omenda maromo 40,000 gini moro ma giwacho ni oyo ma en medruok moro matin ahinya. Ineno koboko ni wacho ni ka in constable idhi medio sara maromre gi aman between 1,150 gi 1,379. Ka in corporal tidhi yudo omenda maromo 1,379 gi 1,479. Matiende ni en imedio sara lakini ok en meto moro manyalo miyo ifeel e payslip no medo osara. Ka imedio 1,000 ama 1,200 matiende na ka ichopo e payslip tidhi ka pesa no oseng'ad te e housing fund oseng'ad e kila kitu. Matiende ni idhi do kaka ne intie cha onge pogruok madhi bet en to ng'ani kara osemedo osara marom kama lakini kidhiyo e payslip to gimiyudo bank to en achiel kaka ne yudo choncha. To mai e ywagruok mana kaka wacho e page mokwongo cha mai ywagruok mabe osebet e kind jopuonje. Wacho ndo serikal medwa pesa lakini en pesa matin mosuru dhi kawo te. Emomiyo aparo ndwa kata ka imedo sara to dwa ka imedo adier to adhi yudo sara marom nadi e payslip ang'ma pesa marom nadi madhi yudo bank kaluwore gi meto sara ma serikal wacho nomeda ni kose gini tithing adi osuru ma ka dhi ng'iye bank nata yudo ka bank nodok piny matin ama romre gi mane msara mana yudo kapok omeda osara cha. Matiende ni en ywak mapod dhi bete lakini aparo serikal omedo pesa ma mondo mi giteke ama mondo mi gi accommodate tax manyocha kelo mang'eny
Finance Act manyocha gikalo dwe achiel ama dweche ariyo mokalo ka. Kantiere kar kanya ng'iyo gie iteno mano mar ariyo mano kotene kod medruok mar osara mano mag obila pacho kae. Kama chalo bende nyakora mogi jwange ite mar adek mar The Standard nitiere jonjore moko makoro chopo kendo koro monjo nyaka nyithindo madhi e sikul. Nitiere nyathi sikul moro e kaunti ma Kiambu mane omonji kendo nohiny mano e kar sa 12:15 mano kane nitiere kacha gwenge mano ma Ndeia mano mantiere Limuru mano Okinyi ma bende koro wacho ni joma wuotho kod ojala mathoth osebedo kacha ka chando nyithindo madhi e sikul e gwenge machalo kamano. Mano en medruok mano mar nok mar arita e gwenge ma Kiambu. Ma ok ber ahinya sana sana ni jotelo mag arita kwe e gwengego. Dwa ka gi sana sana nthi skul dwa ko ng'ik maber ko ng'ato nyalo kawo jala to tongo nyathi ma dhi e skul ok en gima ber. En gima dwa ka jotelo mag arita kwe yore mag Kiambu ama yore mag Limuru kono ong'iyo yo maber mondo nyithindo obed gi kwe ka gidhi e skul sana sana gokinyi. Mago kinego magi dhi e sikul nokoro mo jwange iteno mano mar adek ang'iso mane sigana no ang'iyude kanyo mano mar japuonjre ma somo kacha Ndungu Njanga Girls High School mano mantiere county ma Kiambu ma bende koro giwacho ni ero achiel kuom gi bende koro nochuno mondo mi owuogi oring kendo koro ne mane otemo chiwo weche machalo kamagi ma bende ne obila koro sani bende timo nonro e wigi. Nyakora moge jwange ite mar ang'wen kantie sigana moro ma koro wacho ni sani teko mar jatend piny Kenya gin weche moko adek. Wacho ni maneno ni matatu. Yes, maneno ni matatu. Kama gintiere kar kanyo wacho ni wuog oko rengi wuog pacho ka oteri e jela kata dhi e polo. Kama gintiere kar ka wacho ni koro ngin gik mage ma osebedo kacha ka irange e iteno mano mar ang'wen kanya ma koro wach ni ma yo ma jatend piny Kenya neno ni onya bedo godo mar kedo kata golweny mager ahinya gi jomibadhi. Koro kanyo mantie wach ka ker wacho ni onyalo ama kok inyalo wuok e Kenya, kok inyalo we corruption, onyalo teri e jela, kok oteri e jela inyalo chako ama inyalo dhi e polo ama inyalo mi dhi e polo. Koro kia ngara ka ker wacho ni inyalo dhi e polo matiende ni inyalo tho, inyalo negi, inyalo kanyo ma nitie wach kanyo ma ji osebedo gi wach mang'eny to ne ang'o ma nowacho adier. Nowacho ni kin corrupt ama kin jamibadhi to inyalo negi kose en nang'o. Kopo king'iyo constitution kaka okete e obokeni ok owach ni kijabi mbadhi to onego kaw ngimani ama ng'ato onego tug ngimani. Ntie bodies ama ntie bade sirkal kaka Ethics and Anti-Corruption Commission, ntie Director of Directorate of Criminal Investigation gi Police General manyalo timo investigations ama manyalo ng'iyo weche mag mibadhi mondo tiek. Lakini kakoro biro kagima chal kagima ibogo ngima ng'ato, jogi wacho ni mano chal kagima temo dhi against the constitution ama ok luwre kaka chik mar katiba wacho e Kenya ka luwre gi yore minyalo tieko go mibadhi e serikal ama e Kenya mangima. Nyakoro moge jwang mao kama gintiere kar ka sombende moko mosebedo kata katimore counties mopogore opogore mago koting'o wechegi mago mag tera chudhe gi e doho odeke piny kanyo ite mar ang'wen iwinjo kanyo kaka weche moko nosechopo nyaka e doho kendo Justice Odunga achiel kuom joyal buche manochopo kar kacha mondo winjane weche machalo kamagi kendo wacho ni when a judge reprimanded sugar farms over many cases mago bende nitiere kar kacha mabedo osebedi kata ka irango some ite mar ang'wen kachiel koda ka ite mar abich ma bende Julius ne waselieko kae mokwongo Rai kod joge bende koro ogolo bura mane gimako ne Mumias mano mane nitiere doho mano tiende nang'o gichako winjo ywak kata kwayo mar jatend piny Kenya koso oyo. Ite mar auchiel ka ema koro nitiere weche mag somo ma bende ne warango kacha medruok mar osara mag jopuonj e kidienje mopogore opogore ka mogik mantiere kar kae e ite mar auchiel iwacho ni ero jod bura mago koro jok mantiere kar kacha ka gituo iwacho ni absent candidates to get supplementary test. Koro ka intiere od thieth ka intiere kanye tionge to skul ong'eyo kama intie onge peny midhi kelni kama intiere kuro. Aparo ni machik maber kapo ni bunge nyalo ama od parliament nyalo kalo chik kabila ni okorach
ka ituo inyo tanda mar thieth ama inyo osuptal moro to itimo penj kaka KCP ama KCSE to kelni penj ni tim sechego to in e kitanda ituo ma kata wiyo ok inyal ting'o malo ane tim penj no nade ting'en nyocha kaka sani time ni en kata ituo kata chal nade nyaka itime kok itime matin idhi yudo max matin ama max ni ok idhi biro bang' golo results koro aparo ni ma chik maber mondo okony tinde manyalo bet ni osuptal ko tinde kitimo penj nyathi labda odhi osuptal konyre ama otuo ama gimoro nyawuok ka ndalo mitimo penj no kop seche moko labda lalo janyuol ni kitimo penj koro ok nyal kata dhi timo penj in gi wasiwasi in gi yore mang'eny manya tami timo penj no koro aparo kapo ni jaod buro kalo ma ber era koro ang'eno dhi miyo NEC budget kopo nyaka gibed ni giseto penj nyaka supplementary exam ma in case kantie jok moko timo penj to ok inyal timo penj achiel no ka mosetim gi jok mane ngima ka koro kapo ni nitie jok matuo nyaka gitim supplementary matin nyaka NEC bed gi supplementary exams matino gidhi timo matin mano en budget moro ma kendo nyaka NEC bed gothenge mondo gilu chik kabila ni koro mo gijwa wantiere karaka bene mo libel kor ng'eyo eite mar the standard kae eite mar aburo ka oting'o weche moko ma bende ka ngwarango karaka nyakoro mo yange bed kor ng'eyo Harun Mwau bende koro notero weche go edo wacho ni obila no mako nyamburko ne kuom higni buora kendo koro sani omiye milion 8 mano wach mantiere karaka wacho ni en bende osebedo karakacha ka omedo seyo mago kuom jogo makoro wacho ni en bende onge bura moro amora mano makne kata gi nyamburko no ma bende koro osebedo karkacha are higa mar 2011 mano bende gin weche moko matiere kacha mano jod bura machon ma Kilome Harun Mwau gi welo mara jal madhi kawo kar Nurdin Haji kaka ogay ma Jomin Buche mano koro ntiere karkacha mano Renson Igonga ma bende koro nochopo nyim od bura odiochieng' manyoro ka koro ero ne dayo dhoge iwacho ni ODPP osebedo ka golo cases e court maromo 10,000 higa ka higa mago ng'eny kok nyocha wawinjo cases mang'eny manyocha ogole doho kop noto ne onge evidence ama noter gin kop yore mag siasa lakini ng'ano wacho ni gigolo cases mang'eny molo kata manyocha wacho e media ni golo cases mang'eny cases 10,000 DPP golo kila mwaka ama every year higa ka higa koponge evidence ama otergi e doho lakini onge evidence madhi chung' ne ma adier ng'ano timo ma atiene mano gitemo wacho ni jok matimo investigations ok tim yo maber ok gitim tich maber manyalo miyo judge ama nyalo sustain case e court aparo ni ma dwa ka DPP EACC gi jok matimo investigations go mondo gitemie tighten ama gitemie medo gitemie rido kanda igigo mondo gibed gi watertight case kizungu wacho ni watertight case nyakoro moge jwang' weche gontiere kata kanyange some bed kod ng'eyo adhiane ite mar 12 kod mano mar 13 ka watieko mana gazeto kiny ma kawuono kata warange ite mar 16 to alora gi kanyo warange ite mokwongo mar Daily Nation bende waserango ang' watieki gazet mar The Standard kae iwacho ni jo Kenya Julius masigana moro manyalo kelo paro mopogore opogore en kedo kod tuoche mago mag kute mag ayaki nyakoro moge jong koro wacho ni wasome gi kizungu monde kae tango du wanone mos wacho kanyo Kenyans prefer expensive alcohol but not buy condoms experts say mano ntiere karka kongo gig math wacho ni mile inyeo rabo yonga go wawe kando wawe thenge matin paron ma en research ma kop rabo yonga ka ng'ato tigo to en gima mare kop kaka iwacho non tie tuoche mang'eny manyalo biro ka ji oriwre ka ng'ato ka nitie pata man gutuo to ok itiyo gi rabo yonga to nitie kaka tuo nyalo maki tingeni kaluwore kod nonro mantiere karkae gik ma jolony wacho karka demand mano mar rabo yonga ma itiyogo pacho kae piny Kenya onego bed 424 mano milion 424 kaeto bende kuonde ma osebed ka itiyo godo mar pogo rabo yunga makamagi romo nade pacho ka romo 17,854 kaeto bende
ero nitiere raboyunga mane opogi e higa mar 2021 mano bonde kanyo romo kata milion 190,110,760 ino ka chak nitie machielo bende ma bende thuolo mar higa no bende nobedi kata ka ipogo ne mago mag jok mamine mano kerangi kata romo milion 3 jogo ma chuo kaachiel koda jogo ma mine bende nitiere kar ka nonro mar gi bende chiw mago lwenje mago mag kedo kod tuoni mano mar kute mag ayaki kasani bende koro wacho ni jochiw sir kata donors bende koro osingo mar dhi nyime chiwo sir margi kata kony ne piny Kenya gi kedo gi tuoni mar ayaki kute mag ayaki nyaka higa mar 2030. Aparo ni ma en nonro ma okawach na orach ober lakini kendo ober yo marach kopa otemo kelo the other side ama otemo wacho ni jo Kenya nitie gima ohero molo ngimawa kop king'iyo ka ng'ato ohero kong'o to gima nyalo konyo ngimane ok ohero matiende ni wan gi karakta moro makoro mathenge matin but ober otemo yawo wang' dhano mondo ng'e kara magi matimore piny dwa ka waloko kama kop kawacho ni atamalo 45 kende mar joma chuo ma ngigni 15 ma nie between 15 gi 49 years ema tiyo gi condom mana tamalo matin kabisa kaluwore gi tuoche mantie ka ng'ato ka ji oriwre ka onge condom ama ka onge rabo yunga nikop tuoche mang'eny ober ka oyaw wang'wa mondo wanen to ang'o ma evaluate life ne koro moge juang koro tieke kar kae ka kore wacho ni nitie cartoon mondo mantie kacha ite mara 16 bipartisan talks nitiere stakeholder gi stakeholder mano katiere kar kacha gin jogo ma opogore mantiere kar ka paro mapiny koro mojuang ka ngisomo gazet mari e ite mara 16 kanya kama sigana nitiere Julius. Koro stakeholders ni gin jomaga gin jok matemo gin jika kawan kama wanjiku ma pacho ok winj wane gini wane mikao iketo gi san ono keto wa san ma miyo joka yiem miyo stakeholders yiem aya paro machielo mantiere kar ka watieki ipenjo kanyo ni jo Kenya bende koro nego yud thuolo mar nono katiba ma higa mar 2010 koso nego time nadi review no nego tim koso paro nitie kanyo mopogore e wacho ni mano bende chopo kar kanyo ka ok dhi kelo paro makare kano bende nyalo konyo mondo mi oganda lok pachgi mano bende mantiere kar kanyo pachi aparo ni nitie weche moko mag tugo chien ka kowere gi weche mag siasa mbele kanyo matin Champions League no golo nini nyoro koro warita ne kaka timbe dhi tugo ineno group F wacho dene group of death kata gi PSG nitiere Borussia Dortmund nitiere AC Milan kod mano mar Newcastle team na sani onge e Champions League koro idhi gi team mane ka nikech ka timbe mag England neno ka gin 4 anaja Chelsea lakini no wang'ni wanoko Manchester United dira kore kod Bayern Munich mano mantiere group A nitiere FC Copenhagen kod Galatasaray mabene nitiere kar kacha group B nyakoro mo gi jwang iro kacha Sevilla kacha kod ka Arsenal nitiere PSV kod RC Lens mantiere kar kacha Napoli Real Madrid Braga kod mano mar Union Berlin mantiere group C mabende eboneno kar kacha group mane madhi bedo ka gi paro madhi biro mopogore ineno kata Benfica Inter Milan Salzburg kod mano mar Real Sociedad mabende nitiere kar kanyo Feyenoord Atletico Madrid Lazio kod Celtic group E aya kama Man City gini koro nitiere magi joloch mag Champions League aparo group F ka a group of death to group G ma Man City koro ni mana gi Leipzig kendo gini gi Red Star Belgrade kod mano ma Young Boys be chako duogo Champions League kendo chako duogo but aparo ma Man City gi Leipzig nyalo the stage ma mbele but Paris Dortmund AC Milan Newcastle be sani okiota ahinya but matan league moro wana kaka gidhi tugo Julius koro watieke gi kanyo wendo sechopo wara chako chenro machielo kendo madonyo karka kata gimana go niro kamano nyaka wono weche mapek midhi luwo weekend koro chopo aparo ni
siasa tu nyalo kawuono bipartisan team ama national dialogue pod romo kawuono maten ginyalo chako wuoyo kawuono ginyalo chako weche mag wuoyo kawuono mondo wanene gima giwacho ang'en bang' wuoyo koka giyao gino mondo bed open media tang'en gijalo address media bang'e lakini ber ka wawinjo gima giwacho sana odiochieng' mokwongo makoro gichake wuoyo gi ayanga ma ber ka jopiny ong'eyo gima giwacho aparo mana gima duong' kawuono kendo wayudo labda ker nyalo wacho gimo kendo kok nyoro nowacho ni nitie corruption e court koni ka koni rwadhi lo wana ne anto dier nitie corruption e court kose en mana yorne mag kako bedo kowacho gi ndalo ma the latest. Erokamano Julius Otieno kuom thuolo mar bedo kodwa kawuono e chenro mar nono magazeti. Erokamano jogo mane makelo e giko nyinga Cleophas Luoch e Kisumu kanyo kwaro mokeo nyaka Tisango warom kendo e chenro mar ng'e jothumbe wa ka Nyasaye omiyo wateko koda ka ngima ka wan ka kod Eda Nyon Joyce Luor biro gi twak mokwongo mano e chenro mar piny ka entiere kae kod apisa moko e kaunti mano ma Kisumu Morris Oricho mochung' ne weche go mapoya nono mano matimore kacha e alwora wata e kaunti ma Kisumu luoro ne kodh El Nino en ang'o ma bedo kata katimore kik idhi mabor. Erokamano kuom gitara Mogi TV med neno chenro mar piny.